en wach maenyo chunya ahinya. Kwa kanyo ni piny Kenya koro timo winjruok kod jokanyo mag sekta mar thieth mar chopo osingo mar chwalo omenda ne chenro mag thieth kaka en dwaro mar duol matayo thieth e piny mangima men WHO kochopo higa mar 2030. Maendi ne oyangi e kinde tieko romo mar jokanyo mar sekta mar thieth kotelnegi kod migawo mar thieth e piny Kenya ma osebedo ka dhi nyime e boma ma Nairobi kaendi kuom ndalo 3. Romo no nen mar nywako paro ewi kaka piny Kenya nyalo yudo omenda mag chwalo ne sekta mar thieth kaka achiel kuom yore mag chopo lek mar chiwo thieth makare e yo moyweyo miluongo ni universal health coverage. So that's where we are for now, and I would like to welcome enhance national health financing systems, options to reduce fragmentation, strengthen procurement and purchasing, and improve prevention, cost-effectiveness and efficiency. In this regard, in the area of efficiency, the government of Kenya will strengthen PFM within the whole of government for improved efficiency in health service provision. The forum has provoked us to assess progress made in implementing the health financing commitments, the challenges we have encountered, and how best to move forward together, both as a nation and the region as a whole.